Chiegni kendo nyakwaromogi sigana madwa somo ni en sigana mar odiechieng' ma kawuono, nikech kawuono en odiechieng' hera, Valentine's Day. Konde mag boma ma Nairobi obedo makwar, odiechieng' ma oganda hingo dhialo, odiechieng' mar hera mong'ere ahinya kaka Valentine's Day. Kaluwore gi johala mauso ma e chuny boma, yuto margi kawuono ni malo. Ahinya tok bengi maduong' ma CBK goro marufuku tiyo gi omenda kaka maua. Oganda moko kata kamano chal mar uchumi miyo giduoko piny kwan omenda ma gitiyo go odiechieng' ma kama, kendo chuno ni nyaka gimany yore mamoko mag nyiso hera ne johera mekgi, osiepe kod anyuola. To the couples out there, this is a day of love. It doesn't necessarily mean that it's only for the couples and people who have partners, but you can also gift your family members, friends, gifts, and also flowers. Come and get a bouquet for your loved one. Very nice bouquets. Flowers are not expensive. Honestly, if you get such a bouquet from someone, you'll generally be happy about it. So expect more customers today. For the bouquets that you have today, the price ranges from 3,000 to 3,500 nani water bouquet. So yes, and I also want to wish my girlfriend a happy Valentine's. Awinjo ka director maga nyiero e toke kucho gipenjo